Erokamano Bati. Aparo ni kiwinjo kaka Beatrice owuoyo to nyiso wa weche ma jogi nyocha dhigo. Bati zoning kata jatelo manyalo beti mesa kago mbak zoning en jatelo moripo lori mesa nogo kiboko kabisa. Because ngama kelo zoning mokwongo en ngama oluoro piem. Indi wach nani ni dwa piem to jowete ni twe tiende gi thol to uringo. Ruto emwa manyo no kura ma second term. Onge Mkamba mibro yier Kisumu ka. Onge Okuyu mabro biro chung Siaya. Jo ODM opang lineup gi. Chama matindo mantie, Kenya is a multi-party state. Bende opang jog gi. Ji oduogi refarika. Nikeche achiel kuom shida mwasebedo go Nyanza en biro tipango ji parade ni 6 piece to ji go sarut. Wan gi jotelo moko kama nyaka ne yier jopiny biro neno kendo sa yiero en koro wang'ni to tek kato ka ng'ato kaongo scorecard bye dala wang'ni jopiny dhi go kura ni tiji kaka jatelo onge chama nikech kata chama mare UDA okti ng'amo yieri UDA matiyo ODM kiti adui kotier ODM totiyo kaka dui MDG en party gin gi chal gache idho kidhi kamoro so jo ODM otera kwayo gite magidwaro kombe magidwaro lakini i process ma japinye ma amwae to kik gi uket mano kaka condition president emo miene ka Beatrice gi ywak semoko ingen ker en ng'ama riek injo ko wacho gi to nikech ng'eyo ng'ato biro kodi condition madhi chwanyi gi jopiny giwe buche mantie Nyanza te opiem jopiny gi mabro go kura onge ng'ama biro yombi MDG no kwalo kura obiro yom yere no ber